Jotend duond bura mar Jubilee omedo golo ng'ur ewi nengo mauta ka gidwaro mondo sirkal oket jo Kenya e ler ewi okenge ma iluwo ka ilando nengo go. Jubilee wacho ni usuru nitiere kaka ok ochan maber kendo chich nitie ni mibadhi opong'o chenro mar omo mauta e pinje maoko. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, duond bura mar DCP bende osiemo wachno kendo gisingo elo ne jopiny weche ma dibed ni opondo ewi paro mar chik mar omenda. Piny owacho mar Kenya Kwanza medo yudore e lot maliet e lwet kweth mobalo kod sirkal kaluwore kod ohala mar omo mauta e pinje maoko, ohala ma kwethno wacho ni kod mibadhi kendo dibed ni emomiyo nengo mauta oidho pacho kae kipimo kod pinje mag libamba. Jalup ogaye mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i okwanye kama ogaye mar DCP Rigathi Gachagua ne oweye odiochieng' manyoro ka owacho ni ohala ma kamano emokelo midhiero e sekta mar mauta maok ni lweny e kind piny Amerika kod Iran. I can tell Kenyans very sincerely, we are walking down to a crisis. Not just because we have, of course, because we have an incompetent government, but because in addition to that incompetence, they have mismanaged the country and every avenues of engagement in a spectacular and historic manner. Let us be very clear. The rising cost of fuel in Kenya is not primarily driven by global conflicts such as the Iran situation. Then that narrative is convenient but is misleading. The truth which this government must come clean about is that critical levies, particularly the road maintenance levy, have been securitized. These funds, which were intended to maintain our roads and infrastructure, have instead been used to secure opaque and unexplained loans. Ewi mano, Jubilee dwaro mondo sirkal oket elela kaka gisebedo ka gichopo e nengo mauta, usuru ma ijuogo mauta, kod gima usuru makamago konyogo jo Kenya. We demand the immediate and full disclosure on the fuel pricing formula, including all levies and their utilization. We demand for a transparent account of the securitization of the road maintenance levy and all associated borrowing. We also demand the urgent recall of Parliament from recess to address the economic crisis and provide relief measures to Kenyans. I would like to urge our leaders, take time now to address the challenges we face, or at least show a sense of understanding and respect for the public by attempting a conversation on the challenges that we face. Not on the kind of garbage that you keep spewing every day and so on and so forth. Matiang'i wacho ni sirkal osebedo ka tiyo gi osuru ma ijuogo mauta e kawo hola mabandia e pinje maoko. Kaluwore gi mano, Jubilee dwaro mondo sirkal opedh hola makamago ne jopiny, ng'ato mane okawogi kod kwan pesa duto magiseholo ka gitiyo kod osuru ma ijuogo mauta. Why has the World Bank reportedly scaled back lending to Kenya? What does this signal about our fiscal credibility? Is this connected to Kenya's declining credit standing in the global financial market? Ewi wach mar paro mar chik mar omenda mahigani, duond bura mar Jubilee wacho ni gidhi wuotho ka gilero ne jo Kenya rach mar paro mar chikno magisekolo iye. Duond bura mar DCP bende ne oloso kama chielo ka gikwedo paro mar chikno. Na Wakenya wajue tumekuwa hapa before. What is scaling these guys? They have a finance bill that Kenyans must reject. Hiyo finance bill ndio inakuja kuua sisi kabisa. And government should listen. But for now, we will all be holding now public engagements ourselves as we go along with our members, discussing Finance Bill 2026. Our honest view is that it should be rejected because of its draconian and punitive taxation measures that will hurt everybody. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge makedo ne ratich joma mine oseyo piny owacho kuom rem kete tim dwaro manogo